mond liete Widows Empowerment Program bro medo chung kodu kendo kamora mora ma untiere joma pok wachopo kuomgi wabiro chopo kuomu wabiro ka Nyasaye mi wateko Nyasaye mi wangima kama untiere wabiro chopo kuno ero kikune ne samoro pok wabiro kuno ero wadhi kuonde moko wawuotho kamora mora and an gi geno kendo gi yie wabiro chopo kuma untiere koro walamuru alama walamne piny walamne Dr. Raymond Omolo chung moro achiel gik mosebedo kuneno katimore kuonde moko ka biro timore ne un koro bedru gi geno mond liete tuto te mantiere Kenya nikech ok wabedo restricted kende gi Luo Nyanza. Dr. Raymond Omolo en jatelo mar Kenya mangima NPS Interior and otelo ne Kenya te mano miyo ka ng'isi ni wasedhi nyaka overboard wasekalo nyaka boundaries mag Luo Nyanza kwa dhi kuonde moko koro mano message manyalo chiwo ne mond liete duto te mantiere jomodak gi mond liete akwayo wadaguru maber kaka anyuola achiel wate wan joma ne Nyasaye ema ochweyo waduto te watreat jowetewa kaka imbe dier mondo ibed treated nikech ok ing'eyo ni tho ok en gima ing'eyo inyalo treat ng'ato marach imbe kiny samoro itho jaodi odong' kanyo koro kaka dier mondo jaodi bed treated samo dong' kionge cha e kaka mondo imbe treat jomachielo go to penjo kae ka en nyathi kich ma onge min gi machiliel mowinjo bed chiliel mondo manyakelo negi kony nikech konyo mond liete samoro ne onyalo yudo konyo kala kuom min gi mokonyo kaka chiliel to en baba onge mama be onge koro gidong' nyithi kiye be un gi thuolo mar konyo nyithi kiye bende ma ok nyal wase konyo nyithi kiye mang'eny actually ma onge baba to onge mama ng'ini samoro ado gi mond liete ka tiyudo ka moko raise issues ainago ginyisowa ni nitiere nyathi moro kamoro ma samoro yudo ka otin pod odhi skul nyaka oyud ng'ama odak godo koro winjo ko ginyisowa ni nitiere nyathi ma gidak go mane osewito baba gi mama samoro mostly nyithindogo gima chandoga en weche mag somo weche mag school fees mamano wasechulo Dr. Raymond Omolo osechulo ne nyithindo mang'eny kabisa magin total orphans kata nyithindo mantie Tom Mboya University nitie quite a number magin total orphans erokamano nyako mloso thuolo kendo akodwara many piny genowa en ni ubro chopo ne oganda mathuth kakunyalo kendo akwayo hayo makare erokamano ahinya Lydia erokamano nyako mojang mano kanyo en Peter Lis Oginda mabende en jakanyo riwruok mar Widows Empowerment Program mabende itawo kanyo gi Dr. Raymond Omolo jagoro mong'ere e migawono mar arita